kadhi weche mag nonro en ni nonro oyango ni jopuonjre ma yawuoyi ma pacho ka ni kod skunde mabeyo man kod kuonde somo manigi lony mamalo moloyo skunde mag nyiri e pacho ka. Ma nonro mogol gi riwruok mar Usawa Agenda ma bende yango ni kwan mar jopuonjre ma yawuoyi ma yudo sir mag somo ni malo kipimo kod jopuonjre ma nyiri. Gino magiwacho ni duoko piny kwan joma mine momako thuolo mag telo e pacho ka. Lidio Keyo nigi ler. Now a public document. En nonro mogol gi riwruok mar Usawa Agenda oyango ni jopuonjre ma yawuoyi ni kod thuolo makare mar somo e pacho ka ipimo gi jopuonjre ma nyiri kata obedo ni joma nyiri thoro tiyo maber e sombgi e skunde mag primar kipimo gi yawuoyi. Kaluwore gi nonro no, maino osebedi ka ikete gero skunde yawuoyi ma pacho ka man kod kuonde somo moger mabeyo kipimo gi skunde mag nyiri. Atamalo 61.5 mar skunde yawuoyi ni kod labs mag chemistry kata atamalo 42 kende mar skunde joma nyiri ema ni kod labs go. Atamalo 51.3 mag skunde yawuoyi ni kod labs mag biology kata atamalo 35.7 kende mag skunde nyiri ema ni kod labs go mag biology. It's clear to us that girls are facing discrimination in terms of our investment. And so it's a call to government and to the people involved in distributing resources, also the head of those schools, board of management, to ensure that even those girls' schools get enough resources so that our girls can perform better. They have computer labs better than the girls' schools. They have more teachers for every examinable subject than girls' schools. They have more examinable subjects than girls' schools. And you can start to see why the learning levels for boys at higher levels are now better than girls. Nonro ni manotime counties 47 duto ma pacho ka oyango ni kwan mamalo mar jopuonjre ma yawuoyi thoro yudo sir mar somo kata scholarships kaipimo gi joma nyiri. Atamalo 4.7 mar jopuonjre manie skunde yawuoyi yudo sir makama kamago ma nyiri gin mana atamalo 3.7 kende. E kinde chiwo report makamano, jatatije riwruok mar Usawa Agenda Dr. Purity Ngina olero ni nitiere dwaro mar jiwo kendo siro som jopuonjre skunde ma nyiri bende mondo mi omigi siso mar timo maber e somo moko ma ithoro neni gin mag yawuoyi machalo biology kod chemistry. Girls schools, you see they clean more, they do better in terms of sponsorship by the church, where the church stresses on more morality education, and that is good. But then you see now they get less of the STEM-related facilities. And that shows that the beliefs we have as society are being entrenched in our school systems. Oyangore bende ni joma nyiri thoro tiyo maber e skunde mag primar ka ipimo kod jopuonjre machuo ka penjo maduong' en ni ang'o maloko weche ka joma nyiri dhi mbele gi sombgi. Achiel kuom wechegi oyangore ni gin EMOU ma joma nyiri yudo ka gwenge ma Umar Okak ni kod namba maduong' mar jopuonjre ma yudo iego kapod ni e skunde. Gino mamedo kelo ng'ikruok en ni matin ne nus jopuonjre ma nyiri ma yudo EMOU ema yudo thuolo mar dok e skunde ka thothgi to donje keny kapod gitindo. Challenges such as deep-rooted cultural norms, gender-based violence and poverty persist in some communities, discouraging girls from continuing their education and reflect broader societal discrimination that education seeks to dismantle. Kwayo maichwalo ne oganda en mondo mi duok joma nyiri e skunde kata obedo ni giyudo ng'ikruok kaka yorneno ne gibedo kod ngima makare e kinde mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV.